mai penyo machiegni ka mar Filewon Muga. Kes mari kod ODM cha chopo kanye mar tiyo gi sirkal. Ne giweyo koso dhi mbele. Onda duok gi piyo gin gik moko adek kanyo mondo koko wadhi moko. Mokwongo ODM ne otero notemo riembowa. Karwa ne wan ji 7. To jomoko ne gigo fine. To wan ji 5 ne gitero wani koro giriembowa. Nwalo kes mabura nong'ado ni ODM ochulwa nyaka coast. Actually ODM owinjore chulwa ng'ato ka ng'ato about 1,800 to pok wakwayo. Pok ochul. Ok wadwa demand. Ok wadwa demand. But nwalo kes mano wach ni ODM onge gi ratiro mar temo riembo wa party. Kalure gi chike mag Kenya. Ni waromo gi president. Kes no waseloyo. Koro machielo ne giwacho ni gibiro timo recall wa. Koro pod warito. Ka gidwa recall wa, we will deal with it when we get there. Mara ariyo, barabara Masuba, gimiluongo ni barabara itimo gi milestones apar. Milestone 1 oserumo 7.4 kilometers. Wasekelo bill mar 510 million. Masani watemo dhiro government ka mondo chul mondo contractor dhi mbele gi gero yo. Kech itimo milestone 7.4 tichule to chako timo 7.4 tichule to timo. Koro bill nase dhima engineers ose di ground mose kadho ni ticho timore maber mose gol bill ose kel wase di kera ose kadhe kera ose di ministry owinjore bed ni ochomo desk nyang mondo go kidole kru mondo pesa wuogi president base wuogi mano jadak e kar chungo dwara mano wan maber wan mamor kopogre gi mano Ramula TTI dhi mbele to be nywa yudo additional funding idhi ger Ramula TTI and technical training phase 1 igero about 73 million to nywa chakwa yudo pesa madhi gero 500 rooms ma nyithindo bro dake koro tender no be dhi mbele itime gi Ministry of Housing. Very soon, I'm sure, nyocho se lande, the process is going on. Nyocho se kete gazette. So we will go there. In fact, I'll be there sama wane leave ni. Abo dhira mula kanyo machiegni. The next 10 days. Kamano. Brenda, penjo maru.